To e kaunti ma Siaya en ni weche mag siasa medo gere koni koda kocha ka koro paro mopogore opogore bende nyuolore sama koro ni kwayo makende koro gol ne jotelo ma e gwengego mondo mi oriwre osir achiel kuomgi moloyo to e komno mano matend piny owacho. Ma ne paro mogol kanyo koda moko kuom jodak e sub county mano mar Rarieda mane okwayo jaod burano makono migosi Otiende Amolo mondo mi oyie oneno osiro jachung' e dwaro kom tend piny owacho migosi Eliud Owalo e yiero maduong' mabiro. Kane giwuoyo e sach nyasi mane okelogi kanyakla e oganda mopogore opogore e gwenge mago mag Rarieda sub county, jopiny makono nonyiso jotelo mondo mi oyie wuothi e kanyakla achiel ka giwacho ni gwengego eko biro mana yudo dongruok ka dipo ni gimakore kanyakla achiel kendo yudo telono mano mamalo. Ma nibiro ka koro ni e nyasi mane okelo ogandago kanyakla e skund primar mano ma ni e East Asembo mong'ere kod kata e sach nyasi mar iko mar migosi Joseph Opige ma bende yande ne en jakom mar duond buch siasa mar ODM e kinde mokalo e ward onogo mar East Asembo. E nyasi ma bende nobagi e Gondarot Primary School ne ni jotelogo nokwayo tiyo ma kanyakla kindgi ka bende jopiny ojiw mondo mi gimakre kanyakla achiel e neno ni chenro mag dongruok koda telono makare obiro ochopni. Kata kamano Otiende Amolo to ne ok onyiso dwaro mare ayanga e yie nyiso chung'ne kata bed ni jopiny ne sunde mondo mi oyie osir migosi Eliud Owalo e yiero maduong' mabiro. Anyise ni in bende ti Siaya. Ber koso ok ber? Donge gigi po? Iyudo wadu moro iketo kamoro, en bende oyudo gima okelogo gimoro e mesa. Ber koso ok ber? Koro wach en kama, ni wan to wadhi nyime kendo gi sani joma osewuok ni dwaro president gin mana ji ariyo, Jokochieng' un gi tabu nikech en mana William Ruto to ng'ama osewuok Kenya kae mochot ni dwaro president en mana Eliud Owalo ma Jakochieng'. Halo, Jokochieng' apenju, ka koro in to tiende an ka, udwa nagoch ne ng'a? Agoch ne William Ruto koso agoch ne Eliud Owalo? Halo, agoch ne ng'a? Halo, to kare joma ochung' ma wacho ni agoch ne Ruto ka dak ukwerogi? Ah, gigo mbaka. Haleluya. Gunda Ruth kae e kama nwabire gi japuonj Opige. Kendo asebiro ka Ka